Yekebu makawili. En wach malich kendo en wach manyaka wuora wuora. Ngati more wuodu adwa. Odukro wacho no bro bandi. Obiro banda. Gi corona mating'eny ne. Gi corona mating'eny ne puro dwa mabanda. Corona ne puro dwa mano banda. Kare pi wang'a dak wuogi. Cholo chun koro ere. Cholo chon. Wuoyi ok ywagi. Ma idwa bedne motho. Adwa tho nyaka kiny. Adwa tho makata ka ang'o biro. An ng'a tho chuth. Tho be tek. Koro wadwa. Dopki nyocha akonyo. Ma dopki osero nyako modong' matin yo yie. To nyako wacho ni odwaro siling 5 to yie. Kasto akonyo gi dopki siling 5. Otamre chulo. Dopki jagowi maduong' kor gweng'. Makari ng'e, aminyino nyocha miyo siling 10 moro bana ni odhi manyo go nyako momalo kuyo karungu kocha ba. Omadong' kata nyocha winjo ni dopki nigi go. En gi go siling 6. Gimwatim. Wadhi nyako miwa pesa. Ma wadhi uru. Wanyie nyaka duok pesa. Nyien sa odwa gwelo mani en gi gowi kor gweng' ka. Toke. Manga. Toke. Omanyini go chani medo. Wadwa go kwa bwana. Nyini nigi pesa maka chani. Wewe nyini popadi. Nyini bengi. Chikane. Nyino Nyino medo wago wiao. Omera to koro wateri uru mitai. Watimna omane warimbo ambulance. Warimbo ambulance. Ambulance ka ambulance pepe wabe. Omare tikete. Tape. Manyini pe manyini kana pek mam. Omare mabe jago yok nyate gari. Gari ban. Nyini jago mo kijate. Ya nyinda medo wago wike. Watini na watini udu. Omera nyini wadi. Omera masenga bika. Sawa. Jowa kisiandane. Manyini pek. Maki yoko ndinge. Jago pek katindi. Yato maya wa. Omera isaol bwana. Omanyini wai kusani. Omachuogino go paw. Mau kata ngami mau ningo kunye kata buki kedi. Okwadeko. Omaere kedi ba. Manya kata kedi. Kedi ko ka uji. Kunye. Nyinyi kende ite iwe Omera ma sasa ndimi za mali anda njogo kanyo. Wangiane. Baraka adek. Toma odok chien bana ina re. Omanyino romo mera. Wa mesa bugo. Mesa bugo. Waja go wimo kuni kata gigini. Mai kuno kedi. Dubedi ngabe dwa kunye gitinga. Gua iki kaguo. Madung ro. Mangadi. Watinguru nyen waling bwana. Kauno jago wite. Kauno jago wite. Jago winya kadida. Jago wiko kaguo kianya sai. Jago wiko kaguo. Ipolgo. Chore wiye no mbele. Machore malu. Chore malu. Jago winya kadiban. Asara piny matin. Sore piny matin. Sawa. Sawa, keti kanyo. Goro. Dia musom ne momo de. Mera. Katanya sawa aja dulu. Dalo chuone momo mondo de. Adwaro som na urumo machiel kende mundiknia. Jagowi wesa biro matenda de. Wacho nango jadolo wadwa. Owacho niya. Ni ka jagowi otho to wuora. Kochopa ni polo tu. Mapoko ndonyo kata sianda ne komi. Ikono duoge gowi manolo marwa kamano. Mano puyo
winjo maber. Koro ka onge gima ng'anyal ka mang'eny. Eh, To mana koro- ni koro waiku nyien straight. Koro jawer chwani wewe. Jawura ye ikone, odwokwa gopewa, odwokwa gopewa manodhi godo. Wura ye ikone, odwokwa gopewa, odwokwa gopewa manodhi godo. Mati. Mati dia juga mari. Wantu